en geno mar jahera mar Ramogi TV ni iriyo maber kendo gin gikruok makare mar bedo kodwa e weche manyien mag migago e thuolo ni. Kama okuongo to wabiro kelo ni thuond weche. Japuonjre moro ma jahigni 14 ni chich nokawo ngimane tok kano yud ringre e baf mar sikund gi mantiere e kaunti ma Kericho. Jopuonjre moko ariyo ma johigni 16 e kaunti ma Migori nger otero e kinde mane gigo abal e aora Migori. Those operations, those forensic audits cannot happen if the very people who perpetrated those malpractices are still sitting in the offices. So we want to urge them once more that they need to step aside. If they don't step aside, then we are going to get them out of those offices by force. To jaod bura malego Usonga Samuel Atandi koro dwaro mondo mi jotich kaunti ma Siaya machin mibadhi omieno mondo gwe tao. Machiegni nyinga Milton Ocheng. Kamishna ma kaunti ma Garissa Boaz Cherotich owacho no okang' mageri biro kawo ne ng'ata midhi yudi ka gwenyo chiem kony mitero ne jogo ma oro chando. Chiemo go eko nosidhi ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto kano otene kod jotend sirikal ma counties chenro ma chiem kony, duol ma kedo gi oro, duol mar kony mokwongo kod duonde mamoko. Cherotich okwayo jodongo ma e gwenge mondo konygi e tayo chenro no to gichiw lipot ponono ni nitiere jogo modong' ma ok oyudo konyruok ma kamano, kowacho ni duol mar kedo gi oro e pacho ka dhi nyime gi keyo chiemo go e yo makare. All chiefs have been instructed to ensure that no food is diverted elsewhere, and therefore we are very keen and will be monitoring any issue which will be reported. Any cases of diversion of food will be dealt with family. Nawashukuru hii msaada tuliletewa leo, na ningependelea ama ningesema hiyo chakula haitatosha watu. Mvua naye ikinyesha ndio huwa sometimes unyesha mahali haiwezi katoshea kwa nchi yote. Kwa hivyo ningependelea hiyo chakula tuongezewe. Hii miradi imeanzwa leo iendelee mbele. Currently under the drought we are still on the alert phase, though very fast going to alarm stage, or what we are calling IPC phase 3, that is crisis for all livelihood zones. This drought is not different from the droughts the episodes of the drought that we had previously. Moko kuom riwruoge mag jodongo mano kedo ne piny Kenya ndalo lweny mong'ere kaka Mau Mau mawuok e kaunti ma Kajiado ogolo ywak ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jalupne Gachagua mondo mi okonygi. Riwruogno ero ywak ni ne gilalo kuondegi mag dak e kinde lwenyno kendo ngimagi ok osebedo makare. Bende giywak ne Ruto mondo mi okonygi puonjo nyithindo kendo konyogi gi chiemo nimar gionge gi kuonde yuto ka midhiero mar oro bende okwako kuonde ma gidakie. Sisi ni wale wa watu ya Mau Mau tulipigania Mau Mau. Na tangu siku hiyo hatujapata kitu, wazee wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa sauri ya njaa. Hatuna kitu ya kukula, magonjwa inatuzidia na hatukumbukwi. Hatuna mtu ambaye akutuangalia. Wale wote hata wale tunachagua hakuna mahali wanaenda kuongea juu ya Mau Mau, wananyamaza. Hatuna pahali ya kukaa, hatuna cha kukula. Kama vile jua imewaka Kajiado, tunahangaika. Hatuna hata pahali pa kulala. Manyumba za wenyewe tumekodesha, tunafukuzwa, hatuna pahali pa kukaa. Iweze kuangalia hawa wazee, wapate mashamba na watoto wao waweze kusoma na wapewe stipends ambazo watakuwa wakijifunia kwamba walipigania uhuru wa Kenya. Sababu isipokuwa ni hawa, tayari Kenya ingekuwa chini ya wabeberu na wangekuwa kikanyagwa kama godoro. Kwa hivyo wapatiwe haki yao na warudishwe shukrani na serikali ya Kenya. Hiyo tu ndio maombi ambayo tungeomba. Duol mar jopur majan chai pachoka, the Kenya Tea Development Agency, oriembo moko kuom jotich madongo e kambino maliekore ni noriwore gi jotich mamoko mane dwaro loko tend duolno gi thuon. Giwacho ni oseyangore ni jakom mar duolno David Ishoho
owacho ne jopur mane dwa thicho oko jomoko e telo higa mokalo ni nomonjo kendo kembe mopogore opogore ma KTDA ka gidwaro kawo telo. Jaod bura ma Gatundu South Gigi Kagombe, ma bende en jata chenro maduong' e KTDA, owacho ni odhi tiyo gi jotelo mamoko e neno ni gichopo dwaro mar jopur. Kulima wameamua na wamesema kwamba hawata they will not accept, hata allow viongozi ambao ni watapeli kurudi na wale wakatela wamefuatana na wao. Tunataka kusema kwamba kesi ilienda kotini na koti inaendelea kusikiza hizo kesi ambazo wao walipeleka mbeleni. Kesi hizo ni moja zile wanatumia kupata pesa anajia hiyo. Kwa hivyo kesi tunafuatilia, tuna mawakili wa kutosha wa kufuatilia hizo kesi. Ile matangazo walikuwa wamekuja nayo haina maana yote, ni ile tu walikuwa wamesema ati ilikuwa kwa sababu kuna serikali mpya nao wanaweza kuja waingie kwa ofisi kama nao viongozi wapya. Na tumewaambia hiyo haiwezekani. Mago gin moko kuom ng'ur ma bende wuok e kembe mopogore opogore. Inyalo paro ni ywaruok osebede kinde mokalo ka KTDA kono ka nyaka sani ywaruok pod dhi nyime ka moko kuom jotelo nosethich oko. Gie kinde noero, riwruok ma jopuonj mar KUPPET bade ma Kisumu bago romo margi mar galamoro e gwenge ma Muhoroni. Romo ma kamano otelie kod jakom mar KUPPET Omboko Milemba kod Akelo Misori. Ripota marwa Millicent Adhiambo ni e romono kendo wawinjane gima dhi nyime gie thuoloni. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kwa wuok Muhorono sub-county kuma bende romo mag jopuonj mag skund sekondar KUPPET dhi e nyime bade ma Kisumu kuma gidwaro keto nyime twak motenore kod bero ngima jopuonj kod wete somo nyaka motenore kod lai manyien mar somo mar CBC. An kod jatelo mochung'negi kaendi Akelo Misori bende ang' ne lernwa ni to romo magiketo mokwongo bang' telo manyien kata yiero manyotimore pacho kaendi. Ang'o magimiyo pek e romo makamaendi to gin gik mage ma bende gidwa twake mondo gineni to seche masomo dhi nyime nyithindo bochiegni timo penj. Ang'o ma gida timo mondo gineni nyithindo kalo weche mag CBC bende ochopo kare, weche manowach ni ibro kaw pach jopiny kapok owit oko weche mag CBC gi jatend piny owacho William Ruto mane oyier bende gidwa lose machiegni ahinya kuno magajwang' mondo miwa pache onyiswa ni to romo gi niendi en thor wach mane ma gidwa miyo pek to gik mage ma bende gidwa ni giket nyime ne oganda kod jonyuol kod jopuonj mononge kotenore kod weche somo mag nyithindo madhie skul mar sekondar. Machiegni king'iyo kacha kichako gi nyingi mana kaka sengeko nang' ni ler mana matin kotenore kod wach romo ni gik mudwa miyo pek report ma un godo bende weche ma unduo kotenore kod CBC ka bende en gino madhi miyo nyithindo ong'ala manyime mar bero ngimagi makiny koso uneno nang'o machiegni. Erokamano ahinya ne jo Ramogi TV kuom miyowa thuolo ni. An nyinga Akelo Misori, jagoro mar KUPPET. Kawuono waromo e Muhoroni sub-county a branch General Assembly mar Kisumu County of KUPPET. Romo ni endi en romo mabiro e higa ka higa to kendo maendi gibiro modeko nikech nocha yiero mar piny to romo masani endi en romo mar puodho tiyo gi yor omenda to kendo kawuono ne giyiero jok matelo ne kunyri kendi ma election ende madhi tokwa mbele kaendi. To kadwa wuoye yo mar somo mar piny Kenya kaendi moloyo ago erokamano maduong' ne jaker Dr. William Samoei Ruto kuom puodho kamati miluongo ni Standing Committee on Education for the Reforms of Education in Kenya. Maendi en okang' maber mosekaw kendo nyiso ni kaka nowache chata margi mar Kenya Kwanza ni obiro neno ni education obedo reformed. Gima kora kwayo sani endi ni one key stakeholder in education onego beni kamati nendo onego beni oriwo jok motelo ne jopuonj nikech jopuonje ema implement curriculum molos gi jok moko ka jopuonj biro implement biro bedo ma tiyo go tek. Koro mokwongo wabiro kwayo jopuonjwa thuolo ma kawuono ni endi mondo gimbe ne gikaw thuolo makende mondo ka jogo biro wuotho kuomgi to mondo gichiw pachgi. Sani endi koro nyaka wachiw pachwa
ni CBC tewe ma onego beni wadhi ene yo maler mabro miyo somo bedo somo moro mochiko yo ok morochore moloyo gi somo machon manoche wagolo ji mang'eny mamanyo tich ma wadwaro somo madwaro loso tich kendo babro ndiko ji tich koro maendi yes kangadi mana matini sewacho kani goyo ne jatend piny Kenya William Ruto erokamano nyocha ogolo twak mare ewi kaka odwaro tiyo adwa mana ni ledwa ni to twagno kanyo ching'ie malong'o bende weche mag somo noriwe iye nikech nwawinjo mana kowuoye weche mag medo pesa ka gikacha tiyo gi jopiny golo pesa kuomgi mondo mi dongruok ochwal ka gikacha to seche miyudo kowacho maendi ngima oridore ngima tek jopiny owuono gionge pesa ofukegi to un kaka jopuonj ma bende dwani ober weche mag somo bineno kaka etwak neno noriwo weche mag somo kaka nowacho ndalo mane ouso serage kane umanyo mbulu chieng' mokwongo mana kero chiwo twak Kasarani kano ochamo muma nowacho ni kionde luoro lwasi mar somo omiyo dhi oketo komiti koro nokwane tiende mondo ne kero wach ni endie bunge nikech noyud bang'e no odiochieng' achiel bang' ka osewacho osewuoyo twak e bunge to waneno kotimo gazetment gima ne waneno ka ne okotimore maber ahinya ni wan wadwaro ni mondo wabed e iye nikech wan jopuonj wan jok ma gine diyo wan jok ma biro design methods mipuonjogo koro ka waonge kamiloso gino to ok ber to kwaluoyo kuom economy to osedhi ma ok ber ahinya to na ok aneno ka obedo mabor gi wacho weche ma dwaro ni mondo o fix economy naneno ko wacho kara ni dwaro ni mondo ministries mamoko e budget mane chokalo cha mondo billion moko 300 mondo ket thenge mondo bi orwake kuonde manyalo miyo jo Kenya yweyo aparo ni mano ende kaka chako ang'eyo ni speech mare mar parliament ne en machiek mopogore gi speech mwang'iyogo taparo ni maendi winyo ka winyo bende gi ywakne wan bende aparo ni maendi kako chako samoro gik moko nyalo biro bang'e nikech nowacho ni obro lowe gi statement mamoko kaka ji dhi mbele erokamano ahinya kapok idhi mabor abro dhi achiel kachiel ir nyawadu ni endi mondo embo ler no matin thank you and welcome nyalo chori mana matin so for the purpose of this election that you people are holding here of the BBF funds what is the benefits that the teachers that are part of this union will get or will have at the end of it? Thank you so much for giving us an opportunity to make some comment on the issues of union. And we had a BPF election here. BPF is very important to the union because we are trying to sort out the issues of welfare for our teachers. For example, in this county, we have lost in the last 1 year about 25 teachers. And so, of course, we cannot stand just and ignore the issues which are affecting teachers. We must address it because we know the issues of burial and benevolent is so costly, it's expensive, and therefore we have created a PPF fund as a union. And that's what we were doing here. We were electing officials who will be running that fund, and so that we can assist the families who have gone through those tough situations, mourning periods for losing their beloved ones, their breadwinners, and that's what we were doing here. So I believe this is the right direction which we are going. We will be strengthening it so that we address these issues. As we also sort out the major issue which is affecting teachers currently is the problem of inflation. The purchasing power is so low. It is very low. The way inflation is, what the inflation currently is around 9.2 in this country. The purchasing power of the teacher has gone down, and therefore we need to address that so that when we have a problem of BPF and such, teachers can survive. But with the current economy, life is very difficult for the teacher. And those are the issues which we need to address. Thank you. Thank you so much. Mana kamano nyakono magaji wang magima kuma bende pod wamodo mana luonu eromoni endi mar jopuonj mar secondary kagi thuolo ni endi abro kao mar duoke studio mondo idhi nyime kod weche manyien ka wan be pod wago touch kaendi mondo wada jodho puonj gi endi ginyiswa ni to romoni endi gin mago mathoth mabende pok ginyisowa mabende pod gitimo kaendi. Kao kamano Milton nyalo dhi nyime gi thuolo ni endi kan be pod ago touch kaendi Moroni sub county mondo alu wachni achiel kachiel. Milton. Erokamano
Kenya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumo kuom ripot majaber makamano. Wadhi nyime gi thuoloni ka riwruok mar laktache gi e kinde ni twak ewi landruok mar midhusi mar Ebola manomuoch e piny libamba ma Uganda. Watudore gi ripota marwa Chris Owino mondo mi olernwa mathoth ewi wachni. Chris Owino, kapo ni winja kamoro nyalo nyisowa ni to weche chal nade sani, to luoro mosebedo ni nitiere ni kamoro tuo ni kidek donje pachoka apoya. Oganda osechopo kode kanye, to laktache nigi ikruok machalo nade, Chris? Erokamano Milton, mana kaka isewacho, lakteche kaachiel kod oganda jo Kenya pod gin kod gihonko ewi muoch mar tuo mar Ebola e piny mar Uganda, kama lakteche kawuono e twak mane ogol kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dabji Atela ne okwayo piny owacho mondo tim ikruok malong'o mar neno ni poni tuo mar Ebola ochopo e pacho kae to kobiyudo ka jopiny onge ikruok malong'o kaka ne midhusi mar COVID-19 omuoch e pacho kae, kendo yudo ka piny owacho mag counties ne onge ikruok malong'o mane gisetimo. Ne gikwayo piny owacho mondo ne gitiyo machiegni kod lakteche mar neno ni gipuonjo lakteche kod jotich mag migawo mar thieth kaka achiel mar neno ni gibedo gi ikruok malong'o mar kedo kod tuo mar Ebola, kata odoko ni pok oyang ni osechopo e pacho kae. Kendo adhi twak achiel kachiel kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Dabji Atela mondo nyiswa ni to gin kaka lakteche gin kod kwayo mane ne piny owacho, to gin lakteche bende gitimo ikruok manade mar neno ni ok giweyo oganda ma pacho kae gi midhiero poni tuo nyalo muoch e pacho kae. Dabji, erokamano kuom yie mar twak kod Ramogi TV. Ne utwak kaka lakteche ewi gigo mowacho ni piny owacho onego bed ni timo ka giikore ne poni tuo mar Ebola nyalo muoch e pacho kae. Kwayo maru ne piny owacho en mane? Wan gi bura mar jotelo mar Governing Council mar Union wa mar dakteche, to bedo kwa ng'iyo tuo mar Ebola to kata gi pandemic moko mane osewuok kaka COVID. To ni e pinywa kae thieth mar public pok obedo gi ikruok madwarore mondo kaponi nyalo wuok e kes moro mar Ebola to ji obede gi chir ni ji mang'eny ok nyal hinyore. Koro kawuono wanyiso piny owacho ni ber ka nitiere ikruok maber kabisa mar tuoni, nimar wach ni nitie ikruok to ikruok onge piny ok en gima ber. To wacho kama nikech nyoro ni nitiere buok mar bedo ni nyalo bedo gi Ebola piny mar Kakamega kata piny mar Busia, to osekawo seche madhi 24 kapok ofweny ni abegno nitiere kata onge. Manyiso ni pim ma watimo ok en pim motimo mapiyo piyo. Mar ariyo kendo, sama gini isipimo ng'at achiel ni, jok mano wuoth rom gi ng'atni, jok mano wuoth kode gari, jok hospitali modhiye, jothieth kun dakteche kuondego te ni at high risk mondo mi oyud tuo kapo ni plan maber ok oketi. Koro wacho ni sani kaka ne nitiere scare ma nitie piny mar Uganda, to Ebola wacho ni en tienge mar Sudan type ma thothne wacho ni pok gik mang'eny ong'e kuome, manyiso ni onyalo bedo ni en gi spread mapiyo, to mondo mi oneg ji onego ng'ato yo mapiyo ahinya molo kaka ne COVID nitie cha molo nyadi 50 kata nyadi 100. Koro ber ka ji tete obedo gi opuonji kaka Ebola ni timo, kaso dakteche ing'eni dakteche osomo ndalo machon kendo moko bedo masomo seche ma koro Ebola wuok, ni ji itiego mondo bed ni jopiny at least koyudo jopiny ng'eyo gima timore. Koro mano me wacho niya, sirikal nyaka wacha ni gimoko tie kare kapok gindiko dakteche, pok gindiko nurses, pok gindiko jothieth. Mar ariyo, pok giketo osiptende obedo gi gik madwarore kaka ICUs kata isolation maber kaka owinjore. Ni mar gigi notimo ndalo mar COVID higa mar 2020, to bang' kanyo koro gigi ok otimre. Koro mano miyo watemo luongo sirikal mar national gi sirkende mag counties, ahinya counties kaka mag Migori, county mag Homa Bay, mag Siaya, counties moboda gi nyaka ging'i ni gigeto mitigations ma ka gini okudore kamoro to ji nigi kinga ma ji ogeng're ma ok nyal yudo tuono. Lakini ber ahinya mondo los healthcare system manyalo protect ji moloyo beda aoyaye makoro ka tuo bedo koka ji tako react. Mane kaka dakteche wuok kuonde mopogore man joma wuok e counties mopogore Kenya ka e meeting ma kawuono wacho ni ber
Questo jopiny ni ikruok mar sirkal pok oromo, to nego sirkal omed ikruok mang'eny ma boy konyo jothieth to bokonyo jopiny mondo kik hinyre ahinya kapo ni tuono chopo ka. Iparo ni gin gigo mag monego bed ne wasomo kaluwore kod tuo mar COVID-19 mane omuoche piny mangima kendo yudowa kapok waikore. Gin gigo mag monego bed piny owacho chake nyowe yedhego. Koro mana nyatimore ka koro kata mana isolation units mane nitie chon ka ne gin mana wach mane fwadha. Sani koro gigo onge. Koro dwani gik wach mar thieth ni ok en gik moro mitimo atima sama gimoro wuoke ka sama gimoro lal to gigo timore. Bed ni sa asaya ji nyalo bedo ka yudo thieth kaka dwarore e osiptendegi. Koro mitigations mano keti ne COVID ka onego bed ni keto gi sani osiptende jothieth nitie gimoro amora nitie gimoro moko timore to ji ok bed gi reaction ma ji mang'eny hinyore. Erokamano mano jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Dabji Atela kane okwayo mana piny owacho mondo tim ikruok malong'o mondo po ni tuo mar Ebola odonje pacho kae to oyud kaka ikedo kode ma ok wabedo kod midhiero kane otimore kinde mar COVID-19 ka gikwayo piny owacho mondo ndik lakteche mathoth kaachiel kod puonjo lakteche kod jotich duto mag migawo mar thieth ewi tuo mar Ebola mondo migi gibed motegno kaachiel kod kedo aching kod midhusi mar Ebola poni ochopo e pacho kae. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma jaber ma kamano. Nyakwaramogi en tuo mano ma nyalo mako ng'ata omiyo chuno ni mondo wabed akicha wan kaka jopiny walure gi chike ma laktache wachonwa mondo mi kik wayudre midhiero. Wadwa kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago to kapok wadhi e yweyo gombo ni mondo asomie moko kuom ote museoronwa. Ng'ato wacho ni Ramogi Ombewa Ambrose jawuoyo wacho ni winjowa maber kaeto ng'ato wacho ni noni uru jo Uganda go owacho adier e wach Ebola nikech ndalo 10 mokalo ne kata gazet ma pinyno nolando ni ji 11 ema nosetho to koro kawuono ulandonwa weche manyien ni ji 8. Ing'eni ok wanyal donje wach mar piny machielo matut. Gima lich ni wan wawegi kaka jo Kenya wabeda kicha waritre walu chike mimiyowa gi bad migawo mathieth mondo tuo mar Ebola pon nono ni dodonji to kikonyorwa. Milton Ramogi neno malere dala mar Manani ayie ni telo tek Nyasaye mondo gwedh Ramogi an Otieno Owigo kaeto ng'ato wacho ni miya uru chiem konygo an be an mana ja Kenya. Ding'e jok mitero negi chiem kony kaka chal kadikoni ni mondo ichal kamano makech kai kamane ka kelni kony dego mana erokamano ne Nyasaye momiyo sani nyalo yudo gima tin michamo. Wakaw yweyo matin Nyakwaramogi bang' thuolo machuok waduogo gi mamoko. What are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
The tea bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the tea bin, it greets you and tells you, welcome to the tea bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ane mana medo yath nindo e room mane nitiere kendi tapki koro ini botimo gima dwaro. Machiegni kendo jotelo gi jolony mawuok nyandwat maugwe mar Kenya jiwo tend piny owacho mondo yangi oro kaka midhiero mokwako Kenya mangima. Gikwedo chenro mar kedo gi oro ma giwacho ni dhi mos mokalo e ka kauntis 12 to dwaro chiemo mapiyo. Bende gidwaro mondo mi piny owacho chwal omenda ne duol mochung' ne weche mag ring'o e pacho ka Kenya Meat Commission mondo mi ong'iew jamni mantiere e gwenge ma oro kwako mondo mi ogeng' ne giyudo lal manyalo biro. We are faced with a very serious drought that in the history of northern Kenya, such serious drought we cannot remember, actually. The rains have failed for the last 4 consecutive rain seasons. The situation is very, very, very dear now as we talk. We have lost almost all livestock, which means its livelihood. The next thing is human life is in serious danger. We want you to take a very serious action. We want you to declare drought or this disaster as a national disaster today so that anybody willing anywhere in this world can come and help us. You have already taken steps in the right direction, but that declaration, I'm sure, will open up the region for help. 23 ASAL counties are facing dire needs because of the drought. So please, our president, declare it a national disaster. Otherwise, we tell you thank you very much. We're here to work with you, and we ensure that the region and Kenya gains more from your leadership and the leadership that you bestow on the region. I appeal to the government to kindly take this matter seriously, act upon it, the way they are taking the issue of fertilizer seriously, because they have came in, acted on the issue of fertilizer and given the people, the agriculturists. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi obwogo mathich oko jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu ponono noero tamre gweta e thuolo ma jumbe 2 mabiro. Atandi nowacho nobiro sero jodak maromo 10 ma Lego Usonga mondo thich oko Ogutu e apisi mare mondo miduol makedo gi weche mibadhi otim nonro kuom lal mar omenda maromo $400,000,000. Kanoloso gi jofwambe apisi mare, Atandi no omedo ni weche mibadhi oseketho nying kaunti ma Siaya kendo kwayo gavana Orengo mondo mi Ogutu yweyo mochuno kaluwore gi weche mibadhi. Osomo ichungwa, osomo suru, to mage joma yiero to officials. One right to wadhi bedo motegno e parliament. Wadhi chako serikal motegno, waki chako serikal motegno. The cartels are so bold that they think that because they stole a lot of money in the previous regime, they are untouchable and they can continue to work and sit in the offices, oblivious of the pain that our people are suffering from poor services, poor delivery of services. Because when money is lost, people are the ones who suffer. Financial operations of the county for the last 2 years. Those operations, those forensic audits cannot happen if the very people who perpetrated those malpractices are still sitting in the offices. So we want to urge them once more that they need to step aside. If they don't step aside, then we are going to get them out of those offices by force. In the next 1 week, I'm mobilizing all Siaya residents to go to the county offices where those officers are sitting, and they will be forced to leave those offices by the people of Siaya.
Chenro mar manyo japuonjre moro ma jahigni 16 masomo e sikund secondary ma Sibuoche sub-county ma Oriri, ma en achiel kuom jopuonjre ariyo manyo wito ngimagi e aora Migori e sub-county ma Suna West pod dhi nyime. Jopuonjre go ma higi 16 ne rik go abal e aora ma Migori e seche ma bende nger no ywayogi ma giwito ngimagi. Jatend obila ma sub-county ma Suna West Elizabeth Wakuloba ne oyango tho ma kama kowacho ni ringre japuonjre achiel ne gigolo midhiambo manyoro kendo sani gimanyo mano modong'. Jopuonjre go nyoro nyobiro limo pastor margi Bishop Joshua Kangie mar kanisa mar Christian Integrity Fellowship Center mondo mine gilos kode weche mag omenda mag somo e seche mane giyudo tho margi. But two of them came back and they was calling on the car wash people to assist them. But by the time they were reaching there, the boys had already drowned. Bahati nzuri mwili moja imepatikana, lakini mwenzake ambao walikuwa nayo bado imebaki mle ndani. Lakini wasamaria wema wanaendelea kushughulika, Kenya Red Cross pamoja na volunteers wanaendelea kushughulika. Migori County nzima, disaster management team iko so poor, very poor, kwa sababu ajali ni ajali ndiyo, lakini lazima tuweze kuweka mikakati kwamba ni njia ipi na gani ambayo tunaweza kukabiliana na ajali hizi. Leo hii tukiwa hapa, nimeweza kuuliza kwamba wapi ofisi ya divers katika Migori County. Unapotaka diver hapa Migori County, utaweza kumpata katika ofisi gani? Tukijua kwamba Migori County nzima iko kongamano ama iko pembeni mwa mito zetu na Lake Victoria. Japuonjre moro ma jahigni 14 e sikund primary ma St. Teresa Kipchimchim Enoch Kipkoech ichich nokawo ngimane. Anyuola Enoch otelnegi kod wuon mare Dr. Richard Siele ochwalo ng'ul margi ne skundno ka giwacho ni pok giyudo wach moriere manyalo miyo nyathigino ne kawo ngimane, nimar Enoch ne ngima maber ka noyawo sikul chieng' wuok tich. OCPD ma Kericho Maimbo Abdikadir Malisha owacho ni ne giyudo lipodno to sani gisekawo ringre Enoch ka giwacho ni burano ero nitiere lwet apisa mag okwach kich bade ma Kericho. Ringre Enoch noyudi koliere tole baf mar sikundno. Before Enoch sits down, the same teacher came to the class. I don't know, through the window or the door, whatever, or peeped through the window, but he said, he told Enoch Kipkoech, my son, can you go to the dormitory and have a bath? Why do the dormitory alone? Is that the time you're supposed to go to the dormitory? Victor said, no. We are going to the dormitory, all of us, at 4 and after 4:30 to go and have a bath and come back to class. So there was remaining around 30 minutes or so before the students or the pupils are released to go and have a bath. So why tell the boy whom you have beaten to go to the dormitory? He was a very hard-working boy because he would score 370 and above, of which I was also imagining after KCP he was even to achieve 400 marks and above. We received a report from the headmaster, St. Teresa Primary School, a report which was made to Arinamoi Police Station, that one of his pupil, one of his student, a class 8 student, age 14 years old, committed suicide. Immediately after receiving the report, police officers, comprises of DCI officers, visited the school, the scene where the child committed the act of suicide, and established that the body of the child was found in the bathroom, hanging from the roof. The scene was processed by the police, and the body was removed to Siloam Hospital mortuary, awaiting post-mortem. The investigation is ongoing. It is done by the DCIO, Kericho East. Sikund primar mar Madibo maidore kachun bura manambale kaunti ma Busia kwayo kony mapiyo mar omenda maloso wi udi ma kilese ariyo tok ka yamo mager nyomukogi.
Japuonj maduong' mar sikunno Robert Nangira wacho ni ochunogi tero nyithindo masomo e klesego e kar kano buge kata library, ka bende giluor ni nyithindo ma jo klas 8 monego bed ni timo penj nyalo yudo achiedh nade kaluwore gi nok mar kilese. Robert bende okwayo kony mar gero chope ka jopuonj mane koth oketho tok koth maduong' ka koth maduong' nero noketho nyaka chope manie skunno, kaachiel gi mano mag jopuonj kaachiel gi od buge. Wanafunzi wetu hawana mahali pa kusomea. Wale wa PP1 tumeweka kwenye store ambao tulikuwa tunatumia kama kuweka kuni, hapo ndio tumeweka wanasomea. Wale wengine tumeweka katika library ambao tulikuwa tunatumia kama library, sasa tumeweka pale wanasomea pale. Na kwa sababu hiyo shule yetu sasa haina madarasa ya kutosha ya kukidhi hawa wanafunzi wote. Itaonekana kama tutakuwa na shida ya hawa wanafunzi mahali pa kufanyia mtihani. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba wale ambao wanaweza kutusaidia, the well wishers pamoja na serikali, kama wanaweza kutusaidia kuturekebishia haya madarasa ili tupate nafasi ya wanafunzi wetu kufanyia mtihani ya kitaifa, tutashukuru sana. Senator Manyamira Okong'o Omogeni oseo jatend piny Kenya Dr. William Ruto kuom rem ma pod ne jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira lemo e tend migepe. Omogeni manelo gwenge ma Nyamira olero ni jatend piny ne omiyo kaunti ma Kisii lemo 2 ka kaunti ma Nyamira to nowuok gi lwetgi nono kata odoko ni noyudo ombulu mathoth kowuok e kaunti ma Nyamira e yiero mokalo. Omogeni koro dwaro mondo mi kom mar komiti maduong' matayo chenro mar komiti mag od bura mamalo mondo wal ne jotelo mawuok e kaunti no ma Nyamira. Jatend piny Kenya William Ruto nogwelo Ezekiel Machogu kaka jatend migawo mar somo ka jo od bura ma Kenya Kwanza to nowalo jo od bura ma South Mogirango Silvanus Osoro kaka jago oporo margi e od bura mamalo. Machogu kod Osoro duto wuok e kaunti ma Kisii. Wakati umegawa viti ya kule juu leadership, Nyamira hatukupata kitu, lakini tunaomba ile kiti ya Parliamentary Service Commission, ile commission, hiyo kiti irudi kwa kaunti yetu ya Nyamira. Kwa hivyo ukigawa kiti ya mwisho, ukumbuke ulipigiwa kura vizuri sana na wananchi wa Nyamira. Kwa hivyo kiti ya Parliamentary Service Commission ikuje Nyamira. Waziri iko kwa jirani yetu kaunti ya Kisii. Ule whip Mheshimiwa Osoro kaunti ya Kisii. Kwa hivyo wewe pia tukumbuke kaunti yetu. Piny owacho kawuono go chapa nyinge jogo mabiro tayo chenro mag lokruok midwa time sekta ma somo. Kamati no moyangi ni Working Party on Education ibiro ta kod ngire Rafael Munavu kaka jakom mare. Moko kuom jokanyo manie komati no oting'o Daniel Otieno Randa, Dr. Edward Katue Nzinga, Jane Kimiti, Jacinta Ngure, Reverend Selin Chepng'en Orono e kin mamoko. Jagore kamati no gin Dr. Elias Adi, Patita Tingondi, David Njagere, Professor Jackson To, Yoben Mugoku, Richard Miano to kod Eunice Gachoka. E gwenge e weche mag somo idwaro mondo mi ginon chenro mar somo mar CBC, gichiw paro wi lokruoge madwarore e yor somo no kendo ginon chike matayo somo kod lokruoge mowinjore e chikego. Bende idwaro ni ging'i kaka omenda nyalo yudore masiro sekta mar somo, yore mag neno ni jopuonjre duto oyudo somo e kind mamoko. Ne kuonde somo mamalo gin gi tich mar yango kaka ginyalo yudo omenda matayogi, yango chike manyalo kelo kanyakla HELB kod sir mag omenda mamoko ne jopuonjre e kind mamoko. Kamati no biro tiyo e bwo migawo mar somo. Jawinjona wakaw yweyo mar ariyo nyakwaramogi ni mar pod wan gi mathoth mwadwa kelonu, to kapok adhi e yweyo adwa ni mondo asomane moko kuom weche moseoronwa e laini marwa mar kaw ote machuok kama en 23600. Ng'ato wachona ka ni ng'ato owe wuoyo wach mar Ebola nitie, ya mano nasewacho ni waritu ahinya, wabedu rakicha. Kata mana kinde korona jomoko nowacho no onge
to gikone to nonego ji mang'eny. Omiyo kuwinjo ni nitiere ranyisi to ulu mana weche ma piny owacho keto. Onani Junior wacho ni Ramogi TV mora ahinya. Milton, Ramogi TV winjore makale ka wantiere Buembo, Migori County. Naftali Oko kantiere Awendo okwayo sirikal ma Migori mondo losnegi ndara mawuok Ulanda katha Dayo nyaka Karda to kanyo kang'eyo. Naftali oro ote mang'eny ahinya moluore mangeche ni dino ne jomoko. Jaka Black aneni maber tagoyo mos ne japuonjre manowito ngimane. Aneno Wadundo kawuok Komungu. Orwata iwuod Uyoma Kobong Rachar. Aneno Ramogi TV maler kendo Ramogi nenore maler. Sirikal owek chando jomatatu gibede mesa giwinjre mondo mi giwe ywaruok. Nyako Ramogi wani yweyo mar ariyo to pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki. Hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Hello ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Christina Shusho. Mimi ni Masi Basika. Kupata huu wimbo wa Divai, bonyeza *811 *500 reli. Kumbuka Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kawuono era par mar herawa. Ami puoch gi pak mang'eny ahinya jaherana. Ane mana medo yadh nindo e room mane nitiere gi heli. Tapki koro ini botimo gima dwaro. Ini tero daram no kanye tango mani ei kanye. Ka yo wang kata matin. An gadier no kichaki ne bihan. Tapki ong'eyo gimora mora kuom bro. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Bein kod penjo mora mora.
Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Machiegni kendo, jotelo mawuok e duond bura mar UDA kaunti ma Kericho josiemo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kuom kwedo jatend piny Kenya William Ruto kendo wacho ni twak mare ok ne omulo weche machando piny Kenya. Kanolos e kaunti ma Kericho, jachung' e od bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot ne oseo Kalonzo kowacho ni Ruto osechako tije kendo osechiwo mbolea ne jopur. Bende ne ogolo chik mondo mi nying jogo mantiere CRB mondo gol oko ka chiemo mag kony bende oseter ne jodak mawuok e gwenge ma oro okwako e thuolo mapok otieko kata mana dwe achiel tok kano kawo telo. We have just come from campaign and we have just concluded our campaigns in this country. We cannot campaign day in, day out from the first month to the 5th year. What I want to tell you is that please take your time, sit and watch what the president is going to do, and he's ready actually to serve the common man. Already has approached some of the institution. The issue of like CRB imeanza kuteremshwa na 4 million Kenyans are going to benefit from that. Jambo ambalo alijafanyika katika taifa hili. Ewech mamoko en ni jalup County Commissioner Mai Muhawa Achuk Masusa otayo nyasi manisi dhogodo Josephat Okwako kaka ruoth magwenge Mai Muhaya kama nojiwo Okwako mondo neni okedo gi mibadhi kod yedhe mamero ji e gwengego. Ruoth machon Mai Muhaya Elfas Omutele mane oyore nyasi no nochiwo puoch gi pak ne jodaka kuom tiyo kode makare kaachiel kuomgi mane gichiwo lowo mane okonye gero kar tiegruok sikund secondary gi tesendo bila ma e Bukanga. Nyasi no bende noyuorie kod jotelo mopogore opogore kane gijiwo jodak makono mondo tim maber gi mwandu mayudore e kaunti no ni mar kaunti no ading'ore e okang' mamalo. Siku yako kutuletea mgeni ambao kuna mahali tumelegea. Serikali iliwaletea hizi technical institutes, shule kama hizi, pia nao ukiwa mwananchi ujisaidie. Ufanye nini? Hiyo wakati wote wanatunalia serikali nisaidie. Unakimbia kwa gavana, unakimbia kwa MP, unakimbia kwa LCA. Kama ungekuwa economically empowered, tungekuwa tunawakimbilia zile shida zenye ni kubwa zaidi. Kwa vile shida ziko kwa binadamu, sio ni kweli? Lakini kuna zingine ambazo tunaweza kufanya nini? Kutatua. Na hiyo tunaweza kutatua tukiwa economically empowered. Oganda jo salama ma odak e boma ma Kendu Bay ywak ni pod gin chien e yore mag dongruok nikech ok odewgi e chenro mag dongruok kod thuolo mag tije michiwo e kaunti no nyaka ne loch mar kor gwenge chakre higa mar 2013. Jafwambo e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ni kod mathoth e wi ywak oganda gi. Oganda jo Islam modak Kendu Bay Old Town kuom higni moingo 100 koro golo ng'ur margi e pek ma gisebedo ka gikale kendo gimedo mana thirno ka giwacho ni owegi oko e chenro mag dongruok ma itimo e kaunti ma Homa Bay nyaka ne loch mar kor gwenge chakre. Giywak ne gikale ngima matek tweta to chandruok margi pok ne owinji. We normally participate in everything that government rolls out, but when there is outcome, we are being sidelined, and we feel like we are not part of the government or whatever it's happening at the county.
level. We have all the qualification that takes somebody to be employed, but when we apply or when we seek for opportunities, it's very difficult. Oganda go wacho ni gisebedo ka gipuonjo nyithindgi to bang' tieko tiegruok margi gidiwo kodgi e dhoudi nikech kata ka gioro kwayo margi ka olande thuolo mag tije county to ok dewgi. Majority always say that Muslims are not educated, while we know very well that Muslims are well-educated people. So we are just wondering, why are we neglected? Because other religions are being considered. Even it reach a point of appointments, employments, you find when you reach there, we're being neglected. Jadolo Muskiti Makindu Bay, Suleiman Omar, wacho ni kata mana gwelo ma ichiwe kombe mag siasa bende pok no mege. Kwa muda mrefu sana sisi kama Muslim community wa Kindu Bay tumesha kuwa nyuma zaidi. Kutokea yani county ije huku tumeshapata shida nyingi sana. Sisi hatufikiriwi, iwe governor, iwe MCA, iwe MP, sisi hatufikiri sana sisi kama Waislamu. Na sana hatuna mwakilishi iwe kwenye county, iwe kwenye sehemu gani. Gimedo ni josiasa osebedo ka tiyo kodgi e kinde mag yiero e yo ma ok odhi kare ka kwayo margi ne piny owacho mar county ma Homa Bay mondo yie winj ywak margi nikech gin bende gin jogo ombulu. Despite voting overwhelmingly to the outgoing government, we never got any appointment. There was no nomination, so we were not considered. So my humble request is to the current incoming governor, that is Her Excellency Gladys Wanga, to put an eye on the Muslim community. We need to be considered. We need to be part and parcel of the current government of Homa Bay County. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mano ema koro bro kela e giko mar weche manyien mag migago gi e thuolo ni. Erokamano ahinya Caroline Okoth ka intiere Kindu Bay. Iwacho ni mor kineno achiel ka achiel kwa kelo ni weche manyien mag migago ka thuolo oyudore kendo. Nyasaye oriti tan bendo rita, wachako rom kendo seche mabiro e cheno mamoko e Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng Awuor, bed gi giko dira majaber. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Maishani tuinuane. Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Usiweke winning streak yako on break hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Wund koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Bwana wangu nitakuimbia. Mano doko pamo. Nitakuimbia. Mano doko miel. Yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod Wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Ganda sim tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama manyo te kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekana mezubana na chekia kisubari mambaru nimekana meja. Miel manyasani. Kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Juang, chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre saa 12 nyaka saa 5 onyango. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre Rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano,
Watudre kod reporters magwa e kor gwenge e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. What vit nyisi? Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Chiedero, the house of Rumba. Ganda sim tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyo teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekam na mezubana na chekia kisubari ya mambaru ni mekam na meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso Sabichu Tieno. Mana e Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum Dagmor, ngeso ka ngeso sa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich sa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakura Mogojwang en tarik 1 dwe no mar 10 higa mar 2022 ke chenro mar pau tuke machiegni kamano ma intiere nyinga James Opondo wan kai kod nyawadwa Milton Jaka Black kobro biro kwa keloni chenro ni mar pau tuke machakre sani nyaka chop sa 10 ma midhiambo ka odiochieng' ma kawuono wadwa ng'iyo tuke ma oduogo mag English Premier League ka odiochieng' ma kawuono maka mana dakika machuok kende tugo e kind club mar Tottenham kod Arsenal dhi chakore kae odhi chakre sa 8:30 ka nyaka sani coach